Marodiem Edwin Sifuna. Something is happening. Either by a commission or omission, we have just refused to listen to the voice of reason. Nikechango. Ka winjo gima jo wacho, gima Sifuna wacho. They are worlds apart. Statement ma jo kacha. Jo is very clear. One is just showing that he's not ready to be bullied. Gima jo okwero gi teko mathoth en cyberbullying. He has not okowacho ni content creation and earning manyithi Kenya and godo on social media platforms kik di mbele. Owacho mani is not ready to be bullied, is not a coward. Waongeze ile silingi moja wanatuma, wazidi watume gihoro silingi almiadi. Watikni. Machielo jo wacho kanyo ero ni gima litne ni joge wacho on social media platforms ni Raila Dilwar, ni Raila must fall. Maema Pen, having been a friend, kenda deputy party leader, Marajacom, gini litne jo, owacho, Kenn Gichir, ni is not going to take it lying down. Ni ngata ni kechkoro inige the power of social media. Ni dwa bully yemodo kikuwo. Manegi majo wacho. Another thing, Sifuna, Anto, it is on record. Sifuna sebedo Kenn ngat moro mero goyo jotend sana ma thurwa. Anongudu chieng moro masewinjo. Ka Sifuna goyo jatelo moro moro ma Kenya ma Imbo. To nyoro na neno kaka badi omaka lemo mutingo mo mane wuod thurwa. Okayo monindo go manele. Ma koren lweny mar Daudi. Ayo kangeyo, maybe ene mo nyalo nyiso. Kora dwa penye simpros. Ka abro ni mondo jo athurwa. Jo to kwa thurwa gima dwa lero ne. Kennedy dwa ni mondo ang'isi ni gik ma simpro Kennedy dwa kelo ka mag kelo uchochezi moko maonge. Kanyo onge uchochezi. Nikech kidwa wacho ni Sifuna ni yuare gi jo dalawa. Jo jakanya. Ingeni adieri to be. It's on record. Nyaka on record from who? It's on record. Kidhi archives magu. Since the leadership ma owadwa wacho ni experts no yier modonje Kenya Kwanza. Ngiyane ni to jogo ma thurwa Sifuna osewuoyo kuom gimoro manade. Aparo ni pogruok nitiere e kind nyaka ne wach mar ODM kada broad based government donji. Pogruok moro osebede e ODM. Manitiere jok maneno ni wanyalo bedo wasedonje sirikal kada kamano Sifuna ni be mane ochung kowacho ni wan kaka ODM pod wantiere e ODM kada kamano bende kineno jok modonje broad base ji ariyo wuok kanye ng'ata achiel wuok Mombasa ng'ata achiel wuok Imbo ji ariyo wuok Nyanza koro samoro ji ariyo gi bedo ni gine mag ng'eny samoro ok apar ka nitiere gimosechimore ni Sifuna osebedo ka goyo joluo mano wanyalo bedo ni wariambo gima dwa wacho ni kendo nyathiwa ni mokwongo nyaka wa accept kama yie gi Sifuna on one thing mwache dir kanyo ni joge are no longer members of ODM because that is what the constitution says. The moment me setting omuma kama ni bedo CS is marbedo a member of any political party. Korok gi jo ODM tok gin jo UDA gin state officers gin jotich sirikal gin jotich jopiny. However, ere kaka nyalo expect kanu by consent mar ODM is a structured public entity. By consent nitie gimiluongo ni NEC gi leadership margi nogolo jogo ma giluongo ni experts gi mo release gi willingly. Ngech ng'ama ne William Ruto omako gi thon ni omera bi gi thon nyaka ibed CS onge. It was after serious consultations with the leadership. Kano sewegi joma leadership mar ODM gi jomo seran sirikal moko sebedo nyaka prime minister moko sebedo ministers ging'eyo maber ni sirikal kiseka oath of office bedo ja sirikal bedo minister en ang'o ma mono gi wegi wadwa ni mana kaka Juneto wene gi thuolo mondo migiti mondo migi defend their government and their leadership and simpro